Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. One. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Oimore kamora mora ma intiere machiegni e chenro ni mano mar ang'ichwelo e odiochiengni mabende wenge duto ne nitiere Vatican ka bende kawuono oika Papa Francis en e romonoero kata e nyasino mabende orwako ji mopogore opogore mago bishobe jotend pinje magwuok e pinje madirom mano kanyero 35 mabende ne ochopo kanyero kod dhano tara mabende ne iwacho kanyero ni madirom 250 mabende ne ochopo e nyasi mar ik mar Pope Francis gi odiochieng' makawuono. Kamano bende waneno jotend pinje ruodhi mopogore mabende wuok e pinje maheo 130 mabende e ochopo kanyo e odiochieng' makawuono. Ka bende pod wang'iyo e iko mabende ne ntiere e kind jotelo mochopo wantiere gi Prince William, wantiere gi King Felipe kod Queen Letizia mawuok e pinyno ero mar Spain. Donald Trump ma piny Amerika ne ochopo kanyo ka bende ing'iye matut en kanyakla kod nyawadgi mawuok e piny mar Turkey mano Zelensky mabende iwacho ne gibet ka ging'iyore. Emmanuel Macron ma piny mar France ne ntiere kanyero ka bende wichoko wil gi jatend piny mar Kenya mano William Ruto mabende nitiere e nyasi makamano. Gima bende koro sani ji ng'iyo ni to ang'o madhi timore tok iko mar Papa Francis kawuono. Gima biro kendi en ni dhi bedo ndalo 9 mag kuyo mabende ntiere nyasi mag lam ibiro tim kaito yiero mar Papa manyien bende itimo e kind ndalo 15 nyaka 20 tok tho mar Pope. To yiero ni gidhi time e yo machalo nade. Iwacho ni yiero idhi tim kod cardinals ma higi osekalo 80. Mano kanyero gin cardinals madirom 135 ka gibiro daka iluongo ni Casa Santa ka ombulu ibiro tim koma iluongo ni Sistine Chapel. Mano kanyero ntiere mana e cathedral kanyo. E okenge miluwo Cardinals gi iwacho ni biro bedo ka singore ni gimoro amora motimore kanyo gin gino mabende gikano e chunygi weche motimore kanyo duto te. E kinde mabende giluto ombulu mondo oyud pop manyien dhi dwaro ni jaloch nyaka yud 2.3 mag ombulu duto te mabende oluti. Ka luto ombulu en manero yor apanda kata secret ballot.
Otese mag luto mbulu iwang'o tok kose e lutgi. Mano kanyero kinde makoro waboneno ka jokristo bobedo karito iro. Iro marateng' ka oneno wuok kanyero nyiso ni pok giyiere ni to papa manyien en ng'awa. To ka iro marachar owuok, mano nyiso kanyero ni koro oyud pop manyien. Kose yud pop manyien, tibiro penje ni to be iye mar bedo pop. Kowacho no iye, to koro bomoso cardinals mabende no yiere, kaito obodhi kanyero e veranda kata balcony mano mar cathedral kanyero, kuma bende koro bomoso jopiny, to piny ngima rwako pop manyien. Mago kanyero kenge mabende koro biro e tok nyasi makawuono. Gin wechego mabende pod wabobedo ka waluonu magi e weche manyien ma odiechieng' kodiechieng' e Ramogi TV. Koro giesani ka wang'iyo en kanyero ni wantiere koda weche maka kod kacha mabende waiko ni odhiambo masani ka bende mawamiyo pek gin magi. Jatend din jokopere piny mangima Pope Francis okowe kar yweyo mare mogik e kanisa ma St Mary Major e boma ma Rome e piny ma Italy. Kibuye en chiro maduong' mok nyal lor maonge notice okwadagi. To nyaka mi johala notice mondo gik makethore usi mondo ji ogol gigi. Johala machiro Kibuye kaunti ma Kisumu ywago rochruok mar ohala bang' tend bomano loro chiro na apoya odiochieng' manyoro. 338,000 emosekawo insurance ni. Mangiso ni dwe mar April ni kende wase register ji madhi 40,000 on SHA. Piny owacho ma kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar thieth dhi nyime kod ndiko oganda e okumba mar thieth mar SHA. Arwaki kende weche gi manyien iluonga ni Jai Lieta. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bende kaka pile iluo weche gi e mbui magwa mago maga tudok Facebook, YouTube, kanyakla kod TikTok. Ka ote magi bende warwako e lai maro mar ote machuok ma en 23600. Pod wadhi mana nyime kod weche maga Papa Francis kuma jatend din kopere piny mangima Papa Francis okowe kar yweyo mare mogik e kanisa ma St Mary Major e boma ma Rome piny mar Italy. Motelo ne iko mare ringre Pope Francis ne otimne alame laro ma St Peter Square boma ma Vatican. Nyasi mano yuore kod jopiny machalo lo kachiel gi jotend piny 54 koting'o nyaka jatend piny Amerika Donald Trump kod kingi maro mapar kod ariyo. Chris Owino nigi ler mathoth. Kochakore kogwen piny Italy ochung' tir kendo yore duto ochomo e piny matin kendo mogwedh mar Vatican e nyasi mar goyo oriti e Pope majambola mar jopiny Pope Francis. E laru ma St Peter Square e boma mogwedh mar Vatican, laru mane oyiki achiel kuom joote mag Yesu Kristo Simon Peter, jopiny, jodolo, jokwayo kod jotelo ne donjo moro ka moro mar keto Pope mar 226 e lwet obong'o nyakalaga. All the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Misa matakatifu ne ringre Pope Francis e laru ma St Peter Square okelo nyaka jotelo mag pinje madongo e piny mangima. Kuom jotend pinje 55 kod kingi 12 mane ochopo Vatican ne gin jowasigu 2 ma osebedo ka ok modhore pi kuom dweche buora mokalo, jatend piny Amerika Donald Trump kod jatend piny Ukraine Zelensky e kind jotelo mamoko. Saa 4:50 mar onyango ringre Pope Francis ne ogoyo oriti mogik ne altar mar Holy Family Basilica mosebedo ka otaye misa matakatif chakre higa mar 2013 kendo chomo e laru ma St Peter Square kuom thuolo mogik. Kaka yo mar kowe kod wach Ruoth Nyasaye mosebedo ka oyalo e ngimane duto, kitundu mar Pope Francis ne ogurie muma maler. The life and the repose of your servant Francis Bishop, who has fallen asleep, we give you glory with your eternal Father and your Holy Spirit, who is gracious and the giver of life now and forever. Ogai mar Cardinals duto mag jokopere Giovanni Battista Rey ne otelo ne oganda jokopere bilion 1.4 e piny mangima e keto chuny George Mario Bergoglio e lwet jachwech mare. Kalore gi dwaro mare, kitundu mar Pope Francis ne olos kod bao achiel kende ataro kod kinde mokalo, ma kitundu mar Pope osebedo ka iloso kod bao mar Cyprus, chuma mar led kod ok,
ranyisi makende mar bolruok mare. Kaka boche mag polo imo ler mar chieng' kod dwe, sulwe mar Pope Francis onimo e kinde ma ringre owuok Vatican goyo oriti ne altar mar Holy Family Basilica kendo chomo St. Mary Major e boma mar Rome e ode manyaka chieng'. Bang' chopo St. Mary Major e boma mar Rome, ringre Pope Francis ne oik machiegni kod kama ne oike Maria Matakatif, min jawar Yesu Kristo, kaluwore kod dwaro mare. Ma en ataro kod chenro mar din jokopere mosebedo ka iko Pope margi e alwora mar Holy Family Basilica e boma ma Vatican. Kaluwore gi ote mane ogol kod Vatican, Pope Francis ne dwaro mondo oike ka jakwath ma ok jatelo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Manyasaye ket chunye kama okwe. Ka uwok Vatican waduogo pacho ka kendo wadhi e kaunti ma Kisumu koma johala machiro ma Kibuye yuago rochruok mar ohala bang' tend bomano loro chirono apoya odiechieng' manyoro mano kotenore gi notice mane migawo mar thieth ogolo nikech chido mar chirono. Mana kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa, johala go yuak ni loro chirono obiro apoya makata notice moro amora manomigi mondo giikre kod mwandugi onge. Gino magikoni koro gikia kuma gichom. Ma echal chiro ma Kibuye, tingni mag ting'o taka ochopo kae mar golo taka mosechokore e chiro ni manomiyo olandlord mare apoya odhiambo manyoro. Oko mar chiro ni e genga paya jouso manyo kama ginyalo kete mwandugi. Ka i chiro wuon thoth stonde ni nono ka mwandu moko to picha mako ka wegi okoyawo. Jwala kokotelnegi kod jakom mar chiro ma Kibuye, Judith Matengo, kata Nyaramba, seoten bomano kuom loro chirono apoya maonge milome kata notice mane ochiwnegi motelo ne okang' makamano. Kibuye en chiro maduong' mok nyal lor maonge notice okwadagi. To nyaka mi johala notice mondo gik makethore usi mondo ji ogol gigi. Gimedo ni thuolo mantie e chiche mamoko kaka Uhuru Market mane oland nigi dhiye nyaka gigol chudo korka giyud thuolo mar uso. Ana mondo ukia Uhuru kia ng'agi nigo. Na mondo. Ng'ato luonga gi chien nisa ni mgari. Ingele fapar mondo mi kata silinga biche maonge gato duma holo gomi sani. Ale fapar na digolo ne kanye. Gima time Kibuye kaeri be akia nikech an tax asebedo ka chulo to gine moko gisebedo ka gitiyo tijegi. Jolago kwedo ni onge ng'ama osetuo kata ng'ama osewito ngimane matiyo Kibuye kaluwore kod tuo nyaldiema manomiyo lor chirono bende giyuago lal modhuro magidhi yudo e kindeni ma olor Kibuye. Awakwayo ni ka nitie jachiro moro amora mowacho ni Kipindo yudo kata mako otang'e nene kanyo osiptal mane jachiro no nie sekta mane ousango wan bende wanene. Sama nyithindo dhi yawo skul tegemeo marwa en ohalwa matindo mwagoyo monego bedni ka county government nigi mpango to nyaka ginyiswa kama wadhi goyo ohala ma wan be wanyalo konyogo familia magwa. Chodhruwa mana chiro iwewa mondwa usi nyithindo yud kaka chiemo, nyithindo yud kaka dhi skul. Gavana oparie wachwa ni ka achiel gi Mr. Balawanga gipar gi monego gitimnwa mondo wayud konyruok. Jokanyo mag komiti mar arita kwe e od bura mamalo mane dhi nyime kod limbe margi alwora ma Nyanza kotenore kod bero sekta mar arita e kinde mane gilimo Kisumu ne gikwedo okang' mane okaw mar loro chiro ma Kibuye maonge notice mora mora manomi johala mondo giikre ka koro gidwaro mondo jokanyo duto ochan romo mar nyayo kwe mochwere e chiro no. As leadership we must listen. It's a market day. And Wananchi or the small traders had already prepared to sell their wares today. What happens when you close the market? What happens to their wares? What happens to the losses that they make? Jumbe adek mokalo, jola e chiro ma Kibuye ne obago ng'anyo e wi taka mopong'o chiro no, mane miyo tiyo kanyo bedo matek kama duong' masani gidwaro en dhi nyime kod tijegi maonge songa mora mora ahinya to gisani ma skunde yawo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County.
Achiel ni piny owacho mar kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar thieth dhi nyime kod ndiko oganda e okumba mar thieth mano mar SHA e kinde ma lipot yango ni mana atamalo 30 mag oganda e kauntino emosendikore e okumbani mar thieth. Jojuma nigi mathoth. Migawo mar thieth e kaunti Migori dhi nyime kod ndiko oganda e okumbano mar thieth mar piny owacho ma ong'ere kaka SHA e bwo chenrono moro mapiyo piyo motisi kaka Rapid Response Initiative. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan ji maromo 40,000 osendiki e SHA e bwo chenroni e jumbe 2 mokalo. Kwan jogo mosendikore e SHA e kaunti Migori mangima koro chopo atamalo 30.1 kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Wayudo ni sofa ji 338,000 emosekawo insurance ni. Mangiso ni dwe mar April ni kende waseregister ji madhi 40,000 on SHA. Apisa mochung' e chenrogo mag chwalo thieth makare nyaka e kor gwenge ma ong'e kaka primary healthcare e kaunti ma Migori Dr. Eric Omondi wacho ni pod nitie oganda mathoth e kaunti ma Migori ma pod bedo kod pek e yudo thieth nikech gionge kod okumbano mar thieth. Fwenyo ni SHA uptake in Migori County pod ni piny emomiyo ne wan kaka Department mar Health kokonyore gi partners moko ma wan go wabiro together mondo ji okaw insurance uptake. Wayudo sebedo ka waromo kodgi gi miluongo ni community dialogues. Kada bed ni kwan ji mosendikore SHA medore e kaunti ma Migori, kwan ji machulo pesa mar okumba mar thieth madwarore e dwe ka dwe koro pod nitie piny nikech midhieche ma opogore opogore. Koro gima watimo ka wadhi e villages to wadvise ji kata seche moko inyalo register ng'ato to onge pesa no sano basto wadvise on the process mako yudo pesa ber kochudo ni. Mae osetudi kod koso nyalo mar moko oganda machulo mineno mar SHA madwarore e dwe ka dwe kod midhieche mamoko. Margaret Alabu mane ondikore kod SHA dweche buora mokalo nyaka sani pok ochulo omenda madwarore dwe ka dwe ka oywak ni omenda monego chul koro nitie malo mokalo. Mimi nilikuwa nalipanga 500 kwa NHIF lakini huku nikapata wameniwekea 650. Sasa nikashangaa mbona imeongezeka, na wengine niliona wanachukua hata na 450 yenye watakuwa wanalipa monthly. Hii yangu ilinitia nini kidogo. Ilinitia ugumu kidogo kwa moyo. Wengine wanalipa hapa 300. Na mimi yangu hiyo nikaona imepanda. Jalup jakoma kamiti mar thieth e obono ma Migori Clarkson Mwita wach ni piny owacho nego ng'i kaka koro inyalo kony jogo maonge kod nyalo mar chulo okumbano mar thieth. So what we want is the government through the Ministry of Health, the MOH, to come out with a systemic situation which each and every individual is able to get the services from the health care givers regardless of their financial status. E kinde machendo ma ndiko oganda e SHA dhi nyime e kaunti ma Migori, migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ne nitie oganda mathoth ma onge opande gino miyo ndikruok margi ok osebedo mayot. Jok moko onge ID cards wakwayo ni mondo gikaw their ID cards. Basto jok moko be pod onge information, pod wawuotho, pod wamiyo ji information about SHA. George Juma, Ramogi TV, Migori. Pod mana komakore e wechego mag SHA en riwruok mar lakteche ma KMPDU koro siro kanga mane jatend migawo mar thieth Aden Duale okawo mar chungo lesen mar tich mag lakteche mawuok e pinje ma oko ka thiedhogi e ute mopogore opogore mag ji giwegi pacho kae. Kotenegi kod jagoro maduong' mar riwruogno Davji Atela gilero ni lakteche mawuok e pinje ma oko emitiyo godo kod ute thieth mag ji giwegi e golo nyarogno piny e yo moko puodhi kaeto giuso. Ka koro gisani koro gidwaro ni KMPDC ochiw ler e wi kwan mar lakteche duto mawuok e pinje ma oko ma bende gisepuodho mondo ti pacho ka. Kenya Medical Practitioners and Dentists Council must give a report of the foreign doctors they've employed, that they've licensed in the last 5 years. And the Ministry of Health, the Ministry of Labor must tell us which specialties are not available locally, which doctors are not available locally for them to have those doctors on board. Number two, we are asking the Ministry of Labor that amidst this modern day slavery that
is being imposed on these foreign doctors. What are they doing about it? Because we want to see the conditions, the terms of these engagements. It is on this backdrop that KMPDU today actually supports the action of the Cabinet Secretary on Duale to freeze the engagements of the foreign doctors, because we want this process to be vetted so that we see to it which are these doctors. Are there medical officers that are not being employed locally, and then those others are being imported at cheaper rates? The process that the CS has begun of auditing the foreign doctors must continue to its end. I know the cartels will push back those who benefit from cheap labor. I know of private hospitals in this city who owe doctors 5 million, 2 million, 3 million from unpaid salaries. And when the doctor demands for the salary, they take you off the rota and bring somebody from Malawi. It's unfair. It's discouraging. It's immoral. Mano Kanyero sigana ewi mano wach mabende osebedo kaluore pachoka mano mar kao nyarogro mag dhano kendo iuso kuma bende KMPDU seyo wach makamano. Wach mar shao kumba thieth mar jopuonj wabo biro godo bange matine. Erokamano ahinya Monica Kumu iwacho ni semono kaka pile kendo weche manyien choponi e yono ero makare. Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago Jailan tire kodi kendo podatimo mos ne jokopere duto te kuom tho mar Papa Francis. Samteza hiwacho ni Ramogi ler kama Chelen Joshua Oyengo mar Alego Got Nyasaya Siaya County iwacho ni obaraka kidonje sha to idonjo kendi ok gi chiegi ikete kanyero kaka ngano ero mabende nyalo yudo thieth e okumba mari. Kato Vincent Kajomo watching live from Game Rai sub location North Nyakach Ward iwacho ni ntiere kanyero koda min Odi Lilian Onyuro min Dr. Yvonne Jomo Byron mar Katito min Koli mar Game Rai bende ntiere godo. Ote machielo mabenda neno kendie inyisa ni Jael abenda luo weche manyien mago mag Ang'ichwelo kendo amor gi weche kaka medo donjo. Noero kamana ahinya wadhi mane yweyo machoka waduogo wadhi nyime koda weche mamoko kikidhi mabor. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Rosemary Ongonya, nimodi duenda ni kaka sikiza kodni, di star 812 star 784 hash. Tupari emia Ramogi TV en audio duto te. Chima kawuono kalo, biro chuno wadhi ir polis.
Dio, asewe ituolo. Woga ne kae. Atimo gimora mora nikech in. To in kae sani koring san mondo wuog e odni. Nikech ok adwa ni mama na otim gik mofuwo kae, ma bang'e biro miyo en odhi e jela. Machiegni kendo jagoro maduong' mar Court Francis Atwoli odok ne riwruok mar jotije pachoka koyango ni pod gingirore kendo gidhi nyime gi kedo ne ratich jotije ma pachoka. Atwoli mane wuoye kinde nyasi mar riwruok Court ma bende oyuore gi jotend riwruoge mag jotije ma oke migepe mopogore opogore nojiwo oganda jo Kenya mondo bi oyuore nyasi mar Labor Day matimore tarik 1 dwe manyien. Atwoli bende oyango ni gichano kelo lokruoge matayo jotije ma pachoka. Wale walikuja mkuu, nashukuru government ya Kenya ile ya kutusaidia au ya kusaidia katika kuna moja huko, mniangalie, kuna mwingine. Watu hawajui, wanasema kotu is doing nothing. Hii wanasema ratification of ILO 189-190. Nani alipiga kura ya hizo ratification ya hii? Francis Atwoli katika Geneva. Nani mwingine anaendaga Geneva kutoka Kenya? We have invited the worker number 1. He's joining us on first. And we want to thank him for the respect and recognition that he accords working men and women in this country. It's amazing. So he will be with us. We have prepared demands to Mepereka. Kusema ukweli, cost of living in this country, ukifanya research, is more than 50%. Meenda juu maisha. Jos Jamni sub-county Marariedo bogo chungo chulo usuru ne sirikal ma county ma Siaya kaluwore kod rach mar chich jamni ma aram. Kotenegi kod jako margi Jojo kaka giywago onge mar cho ka gigolo luoro ni dipo ka giyudo tuoche nikech nok mar ler e chirono. Gilero ni cho achiel manie chirono nogere higa 2009 ka jamni bende onge kod kar pi maringo e yo makare. Ponono ni dwaro margi okokete tim giyango ni ogibiro chulo usuru mora mora. Walbor chandruok mar cho waseloko kama ng'eny kendo chumo manoka nolosi kalo 2009 nyaka sani koro osebedo osekethre ma ok onego dhi kata oko. Koro wawacho ni kochakre wuok tich onge juok, chono muomre gi kore gi piny makata gisani ok wang'isa onyanego sa asaya ka ng'ato donjo. En chupa koro konego bed jimra ni donjo yie ni dio to lak madhi nyaka ndara kendo interfere nyaka gi siwage mar chiro. Mano miyo joma tiyo ka onge kwe sach tich nikech chodum makata onge kaka nyalo timo chiro. Kendo tamo waloko malwang' ne kamoro amora makata joma madho gik mimadho ok nyal madho. Koro mano kalure wach kipindupindu mantie awatemo kwayo ni gavana omiyo onende kaka kelonwa cho. Koro gimoro amora kata ka ng'ama biro iri no biro ng'iewo gimoro wacho ni ka kama dang'ie pie koro miyo wabe oketho kwe maka marwa. Mano kanyero sigana mabende chak terowa e yweyo machielo to kapok wadhi antiere koda ote mopogore. Nyakwaro bieri wacho ni Kibuye chiro kolor tich tire kaka sa sudo wan jo thep wacho ni ote no kuwuok maler kata kamanero. Machielo bende penjo ema dede penjo to nyaka ne rit mondo yugi opong e chiro noero. Onge chenro ma bende nyal ket mondo tim ler e chiro ka tich bende dhi mbele. Babo Chieng Kisumu wani ililo gi jopango mawuok kuonde mamoko. Aparo ni gima koro winjo bende ng'iyo en kaka iketo ne ler. Kama chieli wacho ni ndalogo te ne girita ng'o mano ogiketo ler e chiro. Olich mana kama mano pen kila nyara josako mano kanyere wi chiro mano ma Kibuye. Mago moko kuom ote magi mabende dojo na Steve Adea wacho ni koro gisegero choche mane city manager wuoe
mondo koro gidoge tich. Erokamano ahinya kuom ote maka kod kacha mabende medo donjo. Wacha kwa dhi yo machielo pod waduogo gi mamoko. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Dio, asewe ituolo. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. E gweng' moro matin, kama hera en gima ler, kendo nying maber en gima duong' ahinya. Obiro kan abira some ko hera ngach kubiro ka. Tungo kwadwa. Rawera moro manyo hera, kata kamano. Koro wanyalo wilo namba kwadhi. Ji duto paro kamano. Pili kawo mana mon to mon weya ni nyathini wanyalo konye nang'o? Min gi to hol gi tedo. Ida tedo ne mondo. Umi usani gwen rumo dala ka. To ka hera ochakore e kind nyako moro modak e gweng' kod ng'at moro modhier. Jonyuol ne ok oyie gi wachno kata matin. Nyathini sieko nwa gi japiko. Yaw. Be hera biro loyo luor mar bedo gi huma? Koso kuyo biro loyowa? Kata kotamore. To sabe na keto akuone mana kiruka. Ne chieo lokore adila mana e Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mngajung chakrisa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro en Londa Kuma.
isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. Safety mari, nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design change. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato twak mar rameny piny. Chik by. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo kidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo mabende warito mondo donj kende en sigana ma wasebedo ka warito juma mangima ka bende wadok Abimbo kendo wang'iyo walimo jogo mabende nowito joheragi e kinde mane kar kunyo mula ma Abimbo ne oumo jopiny gino mabende nokawo kinde mathoth mondo ores moko kuomgi. Mano kaluwore koda sigana ni jomoko kendi oronwa ote Winnie Chore wacho ni gini omiya paro Tomo Kwach wacho ni mano kazindi mabende noken jakuny mula kod Juma Atunda mabende ne otho kanyiro ka bende en noluonge mondo olosa generator. We wayud sigana ni kuma bende gweng' ma Abimbo ong'ere ahinya ne kunyo mar mula mabende emosebedo kasiro ngima jodak makanyo. To kata obedo ni tij kunyo mula nigi ber mathoth, jogo matimo tijni romo kod midhiero maka kod kacha. Jafom marwa Efi Nyakidi nolimo gwenge ma Abimbo kendo kelonwa sigana mar jogo manotony kendo yudo thuolo mar ariyo mar ngima kachiel kod kaka tijni oseweyo wede kod chandruok. Odhiambo mar tarik 2 dwe mar 12 higa 2021. Ote nochopo. Ote malit kod kuyo. Kar kunyo mula ma Abimbo nosienyore gi jokuny mula 8 iye. To mana kaka chal mar ngima, 6 kuomgi noresi kama moko 2 masirano nomuonyo ngimagi. To moheo higni 3 bang'e, anyuola pod paradhonde mag masirano. Ne Desemba 2021. Gimoro tarik 20 gi wiye kanyo. Jacqueline nowito wuon pargi Tomo Kwach e masirano ma Abimbo, chal manoweye kod buok gi pek e chunye. Nowuok kawaida kaka nowuok ga kodhi manyo kaka nomanyo ga pile. Nomondo gokinyi saa 11 odhi tich.
abadong kaya atimo gik manene atimo magot. Gokinyi no koromo saa 5 asemetho koro abano lewni naluoko to igochona ni Jacqueline in kanye ni andala bise winjo gimotimre tapenje ni kanye malo kuma wuon paru tiega ni ni buro nyumre buro muomre gi ji to wuon paru achiel kuom joma ne tiyo kanyo bia ne ok nadhi nachako lemo kana lemo kadhi abeta ka ji ng'eny ji dhi kabisa kona ni wadhi awinja ka tinde nagi pek. Kaluwore gi pek mar masirano, Otieno ringe kor gweng' kendo anyuola, jodak kod jokuny mula mamoko nochopo mar konyo reso jowetegi kod chungi familia. Jacqueline lera chiedh nade manokadhe kindego nyaka chieng' manoyud wuon pargi. Godhiambo awuok adhi ayudo ka ji ng'eny kabisa, mashinde osekel, imanyo kaka itimo mondo golgi, notamre. Omeny kabisa, nwadak ga malo. Kuma nwadake malo no, kanye ma watede, temwa chieme to waninde. Suna kayowa, maka ng'ato kokelonwa kata chiemo, to ndenda kech. Jibe koro wuoyo gik mang'eny. Mara wanege kiobet nade, yani gik mang'eny. Koro jogi ne pod dhi mbele gi tich menyu. Koro chieng' moro malera nogoya. To yuora moro nyisa ni Jacqueline bing'e waseyudo wuon paru kwenda mago miriambo. To ni sawa karagochne wadau gere quick mondi amini. To natuo kabisa. Nachukra madhi. Kadhi to yuora moro kanyo omiya simbe nenie mfuko. Eka amini no yude. Simu ogole ofuko kaka nutwe gi jwala kama. Ogol simu to miya. Gi toch ibur piny kucho imenyo ga toch boyudi momiya. Koro chieng'no eka nang'eno yude. Gi pek kod lit manene lenda wang'e. Jacqueline lero kaka wito wuon pargi osemiyo odak ngima matek ahinya te yor yuto, puonjo kod pidho nyithindo. Bang'i ko kanyo jok mano wacho ni awabo konyi onge gima timo be onge anana kama goldini mabakioka ema nyaga dhi to imiya taluoko to gionge pesa. Asewinjo matek e yor yuto gi nyithindo. Baba gi ng'eni noketogi maber, koro ngima ma gichako dakeno koro ne tek. Chopo kuma samoro jirani samoro nyiewo gimoro, nyathi koro dwaro gima nyalo timo onge. Nyathi dwaro gima ne giseng'iye, an kuma nyalo golo negi be onge. Tich moro matimo maliche aonge go anana kaka an ni. Area kate kuma wadakeni ane ma odarach kenda. Kendo ka koth chwe to pi donjo e ot. Giluoro kocha atwe nyaka gi jwala, achwe nyaka gi tol. Nyithindo be ni mama kawuono to dong' odhi odni dhi diyowa kawuono. Koro odani ema kwayoga ni sirikal mondo manyna kade lokna ot nikech an aseparo na adhi dalawa awe chandra malich kama. E kinde ma anyuola mar Tom Okwach pod ne manyo watgi, moko kuom jokuny mula malowo nosienyore godo, nokong'eyo ni ngimagi biro chalo nade. Achiel kuom rawerego, Michael Onyango, lero kaka chieng'no nodonjo tich kaka pile, to seche matin ne wuok e bugo, lowo noliwe kendo sienyore. Adonjo tich saa 5 okinyi. Ka ne nitie joma nawaro piny mana wel kaka safety gi noserumo. Koro adonjo saa 5. Wabe wako job nyaka saa 7. Wabe koro saa 7 no safety orumo, wabe koro wawuok. Sigana ni okopogore gi mano mar Victor Otieno ma jahigni 23 manoresi tok ndalo 8. Victor lero kaka chieng'no nomako mana ni ng'ato tich, to kata kamano tich nokodhi kaka nochano. Chieng'no nabiro tich kawaida to ok nanego be nadonjo gi chieng'no e shift no. Noyudo kwan nwan ji 3 nwan ema nwan piny to ji 2 na nigi malo.
Koro unwadonjo piny koro wan mna joma ne watiyo piny wan mna wachuo wapaklo to wuok. To awe ni aina kaka kaka walo ma ji walo go mbake e bugo cha. Wawinjo koko moro. To rik matin dakika matin mogolo trip mara par. Wawinjo ka gino chako matin chako ndong matin. Tijno osebedo ka konya, okonya familia na. Osebedo ko upuonyo nyithiwa. Wan mon ma jokinda. Gokinyi dako sechiewo, omkawo beshen. Wan abimbo ka wachiemo gi beshen, gi nyundo, gi gunia. Chuo mamiyo wa yara. Gimed miyo wa yara mondo watim ang'o, wamed chiemo maber. En sigana malita ahinya mano kanyido ka wayudo kuom mano min Otomo Kwach mabende nokawo jumbe mondo oyud ringre kanyakla kod jokony mula mamoko mabende ne otony abimbo kanyen sigana mabende pod obo medo luwo kendo obo kelo ni godo matut kaka odhi nyimiro kamana ahinya Efi Nyakidi kuom kelo no mano kanyo bende kuma walore godero kamana ahinya mana mapiyo piyo Moses Osaso kod Sharon Nyaugenya kawuok Bware Uriri Ramogiler machielo Dick Fundi Ndiga achiele iwacho ni bende iluwo chendo gi e yono iro makare nikech sawa osemayo wang' wawe moko ne sa 3 mar otieno ani luonga ni Jaelieta jaloko mar osebedo Elizabeth Otieno. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream.